Jopuonj mag JSS onyono kar tiendgi ni ng'anyo margi dhi nyime nyaka chieng' duol mandiko jopuonj TSC chul gi gopegi kendo ndik gi duto e yo mongirore. Jopuonj go man kawuono nobago ng'anyo mar tipo nyaka e log tich mar TSC oramo ni ok gibi yie mondo TSC ondik jopuonj moko tiwe moko oko. Kaka Simpros Okinda leronwa, jopuonj go bende seyo TSC kuom rem luongo gi e mesa mar twak. Jopuonj mag JSS nobago ng'anyo mar tipo kawuono e boma ma Nairobi. Ng'anyo no nonyoko jopuonj mawuok e counties mopogore opogore kamoting'o Tharaka Nithi, Meru, Kiambu kod Mombasa. Jopuonj go nochako ng'anyo margi e tesen nyamburko ma City Park nyaka e log tich mar TSC mantie Upper Hill. Jopuonj go mag JSS oseyo TSC kuom rem miyogi obok mag ndiko gi e tich e yo mongirore, kata obedo ni budget mar ndiko jopuonj to od bura osepuodho. Gitamre wach ndiko jopuonj moko kendo weyo moko oko. Confirmers and compensators. Tafadhali, tumeona muna address media. You're supposed to address teachers. Tunasema hivi, we were not 26,000. We want to remind you, you employed 46,000 interns. And that is why we are saying, confirm all the 46,000 interns. There is a circular, an official circular that we are waiting for. And until that circular for confirming 46,000 teachers has arrived to us, then we are still at home. And we want to pass a message to the parents that TSC and the President Ruto are killing their children. That is a generation wasted. Jopuonj go ywak ni kata obedo ni gisebedo ka ging'anyo kuom dweche buora sani, onge ng'ama dewogi ka gidwaro mondo jatend piny William Ruto odonjre wachni. Sasa vile rais amerudi na tunataka kumwambia kwa kauli moja kwamba walimu wa JSS pia wao washughulikiwe vile alipanga mkutano ya watu wa Mogoka. Na jambo la elimu nchini Kenya limechukuliwa kama msaa. Mambo ya Mogoka inatatuliwa within 2 days. Mambo ya education watu hapa Kenya hawana haja nayo tena. Jopuonj go mono monjo log tich mar TSC Nairobi oseyo barua mar riembo jopuonj mang'anyo tich ma TSC nooro ne moko kuomgi ka giwacho ni TSC nosekwedogi. Antonina Lentoi John tunajua kwa hapo juu aliandika affidavit kotini na akasema kwamba we have no employer-employee relationship with TSC. What we are saying is, what are the show cause letters for if we have no employer-employee relationship? E chak jumani, komiti mar od bura e weche mag somo nolero ne komiti mar budget chenro mandiko jopuonj 26,000 masani ondiki kaka interns ka jopuonj ijiwo mondo kaw tijego. Ok wanyal ng'ado ni kik ndikgi nikech ka ok ondikgi to pesa ni be wakia kumidhi tere. Olo ndikgi to mondo wapush magibed P&P kar bedo oko nikech nyithindwa bende sani sandore onge joma puonjogi. To chairman mar budget ma Dindi Nyoro be nokwayo TSC mondo omigi budget estimates mar 46,000 kopono nigi P&P. Tiende ni oseneno rot moro minyalo gole pesa mondo jo intern gi bende wandiki kaka P&P. En wach mosir kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu malero ni migawo no ni kod chenro mar ndiko jopuonj JSS duto e yo mongirore e higani. JSS teachers, you are aware that almost 100% of them will be taken over as permanent this year. I think they are doing their second year. And I think there is also a court ruling which has been able to come out this week. We will be able to look at it and the implications of that court ruling as we make a decision as to what is to be done. Also this Ramogi kore rito ni to en ng'ano mabende biro mbalo wang'e mokwongo e kind duol mandiko jopuonj mano Teacher Service Commission kaachiel koda jopuonj mag junior school manitiere ng'anyo gi e kinde ni. Ka kamano jopuonjre pod biro medo sandore e klas. Kowuok e apisi maduong' mar Teacher Service Commission ne Ramogi TV nyinga Simpros Okinda.